Mokwongo ng'ata ma oko manyalo kelo mondo ket mwandu ne ka joket mwandu. Biro ga keto mwandu kaluore gi chike mantie ei Kenya. Magigeno ni samoro kogik tiel 12 to nyalo konyogi ka koro gitemo ga godo kata protect godo mwandu gi. Kata mana chike mag international community mamiyo gibiro keto mwandu e Kenya ka. Biro mana konyogi koponi e piny magidhieno en piny morito chik. Omiyo sani endi joket mwandu manyalo biro keto mwandu Kenya ka endi onge nikech inyalo chiewo gokinyi timuko odi, inyalo chiewo gokinyi tidwa timni gimoro marach to kidhi e doho tikwano ni mambo ni matatu. Machiel kuomgi en goli kata mana oko mar Kenya. Mano gima miyo jok ma joket mwandu nyalo luor biro, kata jok madwa bira kata mana bayo, tourists. Bende nyalo luoro biro nikech ikia ni to kiny gokinyi ker nyalo chiewo gang'o. Mana kaka nitimo ga min dada chandalo ko chiewo gokinyi to lando to mi ndalo moko matin to gik moko sekethore. Ne waneno coast kucho chonde ka wainde wacho ni sani endi imagi ute gi joma undu e yo moro moko dhi kare to samoro be konyruok ok giyude e yo makare. To maka kande gin gik matero ok gibeyo. To mogik, ing'eni mondo mi ker mar Kenya kata mana jo Kenya ka endi yiere okenge mopogore opogore e diplomatic kata wawachne kana ni AU kuonde moko manineno ka samoro yiere Raila in charge of Africa in the world, the diplomatic posts minenogo. Imiyo ng'ato kaluore gi nying moseloso e yo demokrasi. In ng'at ma ok nyal rito chik mokete tich. Ok inyal rito chik ma oketi gi international community. Omiyo image momiyowa locally and in the international community kata mana